Duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC oyango na kwede otimo newa e weche mag tije ka dhoudi manok emomako lemo madito e bede migepe mag sirikal. Watu wa kwanza kwenda kwa SHA wangelikuwa wabunge. Kama wabunge wangetangulia waende kwa SHA, tungeamini kwamba SHA ni mzuri. Riwruok jopuonj NAT dwa ni chiwnegi ler ewi okumba mar SHA e kinde maten Kuppet bade ma Bungoma obalo kod okang' mar sirikal kod TSC madaro jopuonj nyaka okumba mar SHA ka gikoni gionge kod yie gokumbano. Jokanyo e weche mag thieth Migori ochwalo chenro mag pim e kor gwenge kaka yor reso jotuo ma ok nyal lawo thieth e osiptande madito. Ineka gi kacha nyinga Milton Ocheng. Duol mochung' ne riwo wi oganda jo Kenya NCIC onyiso luoro kaluwore kod kaka moko kuom dhoudi ma pachoka emomako thoth lemo mag telo e bed migepe mag piny owacho. Ka gichiwo lipot margi ma higa 2025, NCIC okoni akwede mag dhoudi en achiel kuom midhiero mokwako weche mag tije e thurka. Gilero ni ji mawuok e ogendini 5 kende ema omako lemo mathoth e pachoka mideo e bed migepe mag sirikal ka gikoni dwaro nitie mar neno ni orie weche mag tije kendo neno ni akwede orume pachoka. What is the law say? Who knows what the law says? This particularly. Not more than what? 3/4. One community, national law. What does it say? Our act, what does it say? Not more than? 3/4. Not more than 33.3%. Sindio? How big are that? 34% of the bita kabisa na kuenda. KPA. Now this is very sensitive because we've done a lot of work and piecework in this course. But as you can see, there are 34.4% of one community. Wamevuka kidogo. Jatend piny William Ruto dhi nyime gi lombo oganda mawuok Ukambani mondo sire lwedo koko ni jotelo maketo sirikal tesre onge kod chenro moro amora manyalo loko Kenya. Koloso e kar chung' od bura ma Mwingi North e odiechieng' mar 2 mar limbe mar gwenge makono, jatend piny nokono ikore ma jiwo dongruok ne oganda makono kokwayogi mondo gisire lwedo e nyayo achiel mar oganda kod dongruok mar piny Kenya. Ruto nosemo oganda jodhood Wakamba mondo mi kik yie gibed oko mar piny owacho kolero ni odundu manyalo chwalo dongruok e kor gwenge en mana piny owacho. Mambo yao ni matatu. One term, Kasongo, must go. Sasa mimi nataka niwaulize. Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao they have no plan. Si rais ametujengea soko, si umesikia title deed na stima. Rais akiendelea namna hivi na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo. Riwruok ma jopuonj NAT dwa ni mondo mi duol mochung' ne ndiko jopuonj e TSC mondo chiw ler ewi okumba mar thieth mar SHA kaka yor golo luoro ma jopuonj nigo ewi okumbano. Koloso ewi wachno, jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu okone TSC mondo chwal ler e skunde duto mondo mi jopuonj oyang ber mokumba mar SHA dhi kelonegi kopogore kod okumba magisebedo ka gitiyo godo e kinde mokalo magitimore kinde matelo mar SHA kokalo kuom Mercy Mwangangi to ramo ni okumbano ni kod ber mathoth ne jopuonj kendo ok onego gibed gi luoro moro amora. She is the group sustainability. It is in the lips of everybody that teachers have gone to SHA. What we've not understood from where we sit is that there's a comprehensive medical cover that we have been moved to, now being managed by the Social Health Association. It is not that we've lost the comprehensive medical cover. Our medical cover
has been pushed to the Public Officers Medical Scheme Fund. It is a comprehensive fund. We looked at matters minutes against what is said to be improved in the POMSF. And we shall have our leaders in the union and Teachers Service Commission please circulate what we took us through to all schools in this republic so that heads can get to understand what is in POMSF for the understanding. In SHA, we have a comprehensive digital health system. Our pre-authorization times, na nataka mumark hii, so that when it doesn't happen, you call me, you call my team. SHA's pre-authorization time is 4.5 minutes. Number 2, our providers. We have a network of close to 10,541 providers that are currently transacting with SHA. Part of that network will be available to you fivefold. Riwruoge ma jopuonj Kuppet ma Bungoma okwero dwar sirikal mamalo mar golo jopuonje agulu mar thieth mar Eon Minet nyaka e okumba mar SHA. Gikwayo ni lokogi nyaka e okumba mar SHA nyalo miyo gi pek e yudo thieth manimba kaka gisebedo ka giyudo e kinde mokalo e bwo okumba ma gisebedo ka gitiyogo. Jakom mar Kuppet bade ma Bungoma David Barasa owacho ni thoth jopuonj pok orwako lokruok mar okumba margino kendo ni gionge kod ler kaka SHA dhi konyogi ka luoro margi en ni jopuonj nyalo biro yudo achiedh nade e yudo thieth poni ok omigi ler. Na kama SHA ingelikuwa mzuri, watu wa kwanza kwenda kwa SHA wangelikuwa wabunge. Kama wabunge wangetangulia waende kwa SHA, tungeamini kwamba SHA ni mzuri. Number 2, wale viongozi wetu wanakaa Nairobi, Secretary General na grupu yake, tunajua kwamba they are not being covered by SHA. They are being covered by Britam na insurance companies wengine. Hata hivyo wametupeleka kule, lakini tunasema la mno, tunatarajia kwamba SHA ikuwe implemented in a proper way, correctly, ili walimu wasihangaike kwa matibabu vile tumekuwa tunahangaishwa na Minet. Mendi yangu ya kizungu ya kwamba SHA ipanue huduma zake ili tukue na more of preventive treatment. Watu wakienda annual checkups, watu wakaguliwe vizuri. Ili tumekuwa na visa mingi sana, unapata mwalimu amesikianga pengine maumivu mahali, akienda hospitali anaambiwa ako cancer stage 3. So ndio sababu mimi nasema kulingana na vile walimu wanasema kwa ground, wanasema the 4 areas I've mentioned, lakini mojawapo ni kwamba SHA iweze kupatia walimu huduma za preventive health care. Migao mathieth e kaunti ma Migori kotenore kod migepe mamoko kod osiptende mag ji giwegi ochako chenro mar chwalo thieth e kor gwenge midendo ni medical camps mitimo osiptende mag dispensaries e gwenge mar kedo kod tuoche migamo ma ok nyal gam mosebedo ka medore e counties go. Gilero ni okang' ma kamaeri biro kelo yot ne oganda mondo mi oyud thieth machiegni kodgi moloyo lawo thieth kuonde maboyo. George Juma nigi ler mathoth. Kwan jogo ma tuochego mok gam mong'ere kod dho ngere kaka non-communicable diseases kaka tuono mar kansa, adundo mag matek kod moko, kaachiel kod tuoche mane osejwang' ka iparo ne giserumo mong'ere kaka neglected tropical diseases kaka tuo mar kachocho osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Medruok mag tuochegi osetudi kod rem mar oganda e chopo osiptende sama chon mar manyo thieth kod midhiero mamoko. Duong' ahinya en ni nitie jotuo ma samoro kaluwore gi bor mar piny inyalo ore mondo dhi e referral point kama idwano dhiye to ok onyal dhi. Namba 1 nikech ng'eny gi thoro ywago pesa transport. Ma omiyo ten kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ka otende kod stendego mag ji giwegi koro wuok oko mar chwalo thieth machiegni kod oganda. Chenro ni mar thieth ma ichuno kod jolony
itimi kuonde thieth mag dispensaries mag piny owacho e kaunti mangima. Kanu wadonjo by saa 2:30 ji mang'eny nosechako donjo ka kendo up to now ji mang'eny oseyudo services modhi nyaka kama segikene asebook around 5 people for morning otimnegi cataract surgery. Abiro kaka jatuo ne an kod tuo mar pressure nadwa nang'e ni to pressure nane ibe onyalo dhi kare kendo ayudo ka an thuolo nikech kata yedho miya mondo mi akonyra godo. Nimekuja kuhudumiwa magonjwa yote hapa hospitalini. Tumeona tumepelekwa vizuri na tumetibiwa vizuri. Oganda yudo thuolo mar pimo tuoche ma oting'o mago mag kansa, mago mag adundo magwecho matek, mago mag wang' kod moko e kinde chenroni ma itimo kod jolony e wechego mag thieth. Cardiovascular diseases are among the high cost of mortality. So, but most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms. So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases. Thieth ma otende kod wechego mag nyodo bende chiwo ne oganda e kinde chenroni. So to start with pregnant mothers, we are offering free laboratory services for ANC profiling. We are offering free ultrasound services, and also we are offering free all other antenatal care services. Peter Mware ma en apisa matayo chenroni mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni lek mar piny owacho ma kaunti ma Migori en geng'o tuoche mok gam mago mane osejwang' kaachiel kod tuoche ma igamo. What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases. Omware wacho ni kaunti ma Migori keto maino mar neno ni oganda duto oyudo thieth maber e kuonde ma gintiere ka gitiyo kod kumoro mar thieth ma ong'ere kaka SHA, ma bende nyaka sani koro konyo e thiedho tuoche mathoth. Our mission is actually to offer accessible, acceptable and affordable health services. Jolony weche mag thieth wacho ni tuoche ma ok gam kata ma igamo osebedo ka nyoro oganda nikech thoth oganda ok chope utego mag thieth e sama owinjore ka koro gisiro chenroni mar tero thieth machiegni kod oganda. Here there is it's like a supermarket, a wide range of services under one roof. Oganda mane ochopo chenroni mar thieth ma itimo nono mane obage dispensary Moruba Deep e sub-county ma Suna West wach ni thothgi bedo kod pek e chope utego mag thieth nikech gidak mabor kod osiptende kaachiel kod midhieche mamoko. Kwanyal dhi nikech nitie seche moko minyalo yudo ka idwa ni mondo idhi osiptal ionge kod pesa mar apiko, kidwa dhi e level 4 chuni ni nyaka ikaw apiko midhigo. Apiko ni idhido ni ionge go. Inyalo chako wuoth ni rem gi e kore. Ni pesa ndio inatufanya tunakaa nyumbani kwa sababu ya pesa kukuja kutafuta matibabu, lakini tumepata serikali imetoa matibabu ya bure. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho mayalo buch mibadhi e boma ma Kisumo oyudo apisa maduol mochung' ne choko osuru gi ketho mar kawasoya. Evans Agumba Oriato matiyo kaka jaloso gi kastambe e duol mar Kenya Revenue Authority ne odonjne kod keth mar kwayo soya ma siling 500,000 e dwe mar 12 higa 2021 ka bang'e dwe mar 1 higa mar 2022 nochako kawo 250 kowuok kuom Teresa Akinyi Wasonga duto mabiro siling 750 mondo eka ne okonye e rocho nonro mar osuru mar skul mar Jane Adeny Memorial. Doho oyango ni Oriato ne okawo soyago mondo mi ne okonye rocho nonro mag duol mochung' ne choko osuru kaluwore gi gope mane ibandho skundno. Late before court 1 for pretrial. 25th. Matter be measured on 25th of November before court 1 for pretrial. Most of late. Obila manowito bunde mane nigi magina 17 nochwalo e nyim doho ma Bomet kama ne okwede bura momakneno. Obila no manyinge Umoro Bobo maende ne chiwo arita e kambi mar majan chai mong'ere kaka Brown's Tea ne ochwalo e nyim doho gi ketho mar wito bunde mare kendo rem golo lipot e tesend obila. Bobo nokwedo ketho ma kamago e nyim jang'ad bura Esther Boke
e doho ma Bomet kendo nowe thuolo kod rambun ma silingana 200 ka burano ibiro winy kendo tarik 19 dweni.